Machiegni nya kwaro Muginyinga o chieng' Emmanuel jaloko marwa en Belinda Phillips bed kodwe chakruok nyaka giko. Kawachako en jatend migao mar Arita Kipchumba Murkomen osingo ni gibiro neno ni kwe obetie romo mar kweth mar Linda Mwananchi mibiro bagi e kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil jumani. Murkomen mane lose kinde nyasi mar sidho simbo ne jopuonjre mbalariany ma Scott Christian University mantiere kaunti ma Machakos olero ni kaka migao gin kod ting' mar rito jopiny e kinde ma ojiwo jotelo mondo mi onyakwe kinde campaigns magibiro kinde mogai ma DCP Rigathi Gachagua to nyono kar tiende ni en kod malingling ewi tulo mabendi chano Homa Bay. Simfroso Kinda mioler. Roma kweth mar Linda Mwananchi dhi bago chieng' Jumapil jumani e kaunti ma Homa Bay osekelo liet matamre gi nono kata kapok romo makamano chopo. Mokuom jotelo mag kweth Linda Mwananchi osebedo ka lieko nitiere chenro mar kelo tulo e romono ma idhi bagi e chuny gweng' mineno kaka kor nindo hie mar duond bura mar ODM. Jatend migao mar Arita Kipchumba Murkomen osingo ne kweth mar Linda Mwananchi ni odhi neno ni romo makamano obedo gi kwe. People will campaign everywhere regardless of their political affiliations. I know some of my friends or former friends have been insulting me left, right and center. But that does not mean that it's still my responsibility to ensure that their functions are safe and their meetings are very safe, because Kenyans deserve services not based on their person they are competing with or they are supporting in politically. Murkomen mane lose nyasi mar sidho jopuonjre mbalariany ma Scott Christian mantiere Machakos omedo kwa jotelo mag siasa mondo were kod siasa mag akwede kendo nyakwe kind oganda. When a person has their meeting, allow them to do their meeting and finish and go. You come and do your meeting another day, because there's no need to. If you do not have subscribed to a policy of one politician, why are you going to their meeting? And why are you organizing people to disrupt? Why don't you organize yours? And I want to assure you that we will deal with all those people who are mobilizing goons and violent people to come and disrupt meetings. Magibiro e kinde ma ogai mar DCP Rigathi Gachagua tonyono ka tiende ni en kod malingling ni moko kuom jotelo chano kelo tulo romo mar kweth mar Linda Mwananchi madhi bede gwenge mopogore kaunti ma Homa Bay. I have credible intelligence that PS Raymond Omolo and Gladys Wanga have organized on Sunday goons to beat people and kill people in Homa Bay against Linda Mwananchi. I want to ask President William Ruto, can you instruct PS Raymond Omolo to stop organizing goons to attack Linda Mwananchi in Homa Bay? Can you instruct Gladys Wanga, the person you have promised to be your running mate, to stop organizing goons against Linda Mwananchi in Homa Bay? Gietulo no ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka mane nitiere limbe mare gwenge mag Malindi kaunti ma Kilifi ojiwo ni obiro timo limbe gwenge duto mapacho ka madhi nyime kod injili mar Mosenero Raila Odinga maonge luoro mora mora. Kwa sababu ya uhusiano wangu na ndugu aliyelala Raila Odinga, mimi nitaenda Luo Nyanza, nitaenda kila mahali. Kwa najua mafikira ya Raila haikutimizwa, haikutimilika. Hii mazungumzo Ruto anasema Vision 2060 ni upuzi mtupu. Ni upuzi, si upuzi. Yaani anatafuta njia angalau anaweza kuonewa kwa Kenya wamuonee huruma kiasi ndio afanye apatiwe round nyingine. Tunamwambia ngo ni one term na ni one term. With Linda Mwananchi motelne kwa Edwin Sifuna kinjotelo mamoko chanole mogwenge alwora mar Sindo kod boma Homa Bay chieng' Jumapil jumani. Simfroso Kinda, Ramogi TV. Kapodwa ntiere weche motenore kod kweth ma Linda Mwananchi, County Commissioner Homa Bay Ronald Miwawi